Nyakoro mga jonka moro mintiere machiegni mae ni chenro mar poko pogore chenro mitayo kod an Sharon Ongao. Okiny makawuono chenro ni akilo ni kantiere chiro mong'ere kaka Mwariro mantiere buore Nairobi kae. Lwedo mwantiere godo chwecho nyakoro mga jwang to lweti inyalo tiyo godo kod pok mopogore opogore. Omiyo okiny makawuono pok mabende daro kilo ni en pok mano mar chwecho. Onyalo bedo ni ochweyo gik mopogore opogore. Wabiro bedo kwa ng'iyo chwecho mano mar okapu, nitiere wuoch, nitiere bege e kinde mamoko. Omiyo arwaki ni machiegni. Antiere gi nyadendi mabende osebedo ka timo pok makama arwaki e chenro mar pok opogore. Mana ka pile kwa chako inyalo chako gi nyingi tinyakanye. Nyinga iluonga ni Ana Brenda Mirimbo. Anya Wagire Migori. Yeah. To Ana Brenda, buore Nairobi ka atema nangiko ne gik mitimo, in thuolo mano mar lero ne gi kit pok ma intiere godo. Atimo art and crafts, atimo modeling, atimo designing, atimo beauty therapies. Nikech mago gik mana somo e college. Lakini art ni mae kaka koro mineno ni iye kae ni, mato mana gimobira bire wiya. Like kaka koro dibedi piny to wach ni an adwa timo gima kama gima nasomo ni e school sana ne beauty therapist. Modeling to mano gima an godo chakre embe nadhi ne school kasetieko high school na koro samoro mane college cha kaya e college tan gi classes mag modeling be. To Brenda kanyalo mna penje di pok makama ni chako karango 2023 ya mano after college emana chake tich mar mai modongo to ne ni mana kanyo seche mana di school tatimo kamano mae specifically tachako 2023. Dibe ni pok mintiere godo kae bende makilo ni yuto mae mayudo godo mae mayudo godo Kenya mar mondo mi chako ohala e chiro mar Mwariro kae kene ginango gini mano kawi okang' mano mabende ni goyo mondo achako ohala e chiro ni like nochuna ni nyaka first ang'iya ni chiro ni kaka chal like mondo koro ka products na ang'iya ni kabe ginyalo dhi alafu kuma chiro ni nigo ben machiegni gi kuma nyalo yude ohala moro mathis emana ang'iyo kamano tachako mana gik moko mathis kaka sandals nokachako gik moko gite nachaka gi sandals gi mag maseche gi nachako ka uso ge kende alafu after that achako dhi kamedo uteo gi amedo makuti tema alafu achako medo mana kamano kaka gik moko no dhi magi kae nikech kano chako chenro makama Brenda samoro nokolero ne nyikwara mga jwang ana nyiso ni wantiere Mwariro samoro nyisi ni ma chiro Mwariro stondi ni namba di to nyinge en mane wane chiro mar Mwariro oyudore Kariako kapok ichopo Kariako ena e dho Obara kanyo ane first floor duka B78 kanya minyalo yuda kisechopo B78 first floor kae inyalo yudo uteo inyalo yudo sling bags inyalo yudo masai inyalo yudo makuti inyalo yudo portraits mag African sana inyalo yudo masai lesos anything to do with the culture gimora culture mora lakini kikibiti expect ni dwaro neno western kaka koro opato moko ma nya China gini mago kinyal yudo sana e duka kae gi chiro ni te sana kinyal yudo gimora ma western kacho ni mwandu miloso gin cultural gin mwandu mabende ji tiyo godo e piny Kenya ka to wang'eni mwandu mawuok e pinje maoko tiluongo ni western mago mawuok west akenda ng'ama loso cultural why cultural gimomiyo achako culture ginene cultural mopogore gi western nikech like ineno Kenya kae yani ji oketo wigi e gik mawuok oko export mawuok oko koro emwaneno ni atini how comes like iketo ing'iew mwandu mag oko to umbo unyalo loso megeu gi gigeu ma utigo do kae koro emawacho ni we aketa ne megena at least obed high nikech kaka koro sandals mineno kae gi magi gik ma aloso kenda design opogore gi gik ma ng'ato dhi ng'iewo western madhi ng'adre magi ng'eni gin pien ka onge gimoro amora ni western onge magi pien lilo kende moloso gini beads gina gige traditional kore momiyo nwawacho ni instead of already wan gi dukni mang'eny ma uso gige China go koro we waket marwa ni obed mag cultural gigewa
mwandu waseneno mopogore opogore nyikwarom ga jogo bende bedo kaneno mwandu ma bende intiere godo ka. Penjani ni mwandu gi inyiew gi mar mondo mi usi koso bedo nade? Mwandu gi nitie mwawaro to nitie mwaloso. Mwawaro thin sana. Kaka koro Masai laces go mago to gik mwang'iew ka ogolo oko. Kaka koro megena gi Masai laces na magi ya TZ. Ema wakelo kae. Sana sana gik mwaloso en ga sandals mag Masai gi, slings bag gi, kiondo man malo go, kata earrings gi. Kaka koro ineno sani nena kaka nen western, nen samar western. Nena gimoro manokethore ma kiche no banjore. Ema nakao ta aketa mode into cultural, like obed traditional. Koro gite moko wang'iew, moko waloso, lakini mang'eny mwaloso, mathis mwagolo oko. Bende chiro mar moriro kae kanwa idho nikech intiere gorofa ma mokwongo. Piny kaneno ka mwandu thothne ma bende intiere godo, bende maneno ka thoth dukni bende intiere godo. Omiyo kele penjo machielo, piem chal nade? Piem to ng'eny kae sana. Kaka koro inyalo yudo kila kibanda moro amora mantiere iye kae nyaki yud uteo, nyaki yud makuti gi, to nyaki yud kiondo. To koro in eming'e kaka inyalo keto gigeni gi mondo stand gi. In eme king'iew makuti, nikech makuti te mantiere iloso gi leso. Ntie design moro miketo, ikaw leso tiketo iumo gi godo. Lakini koro megena nawacho ni instead of kaw leso no, at least I'll stand gi aket beads. Koro megena instead of leso maluoro gi gacha aketo beads kamae. Koro kidhi e chiro kae kidhi yudo any products megena gik moro amora maloso gi machal gi jogo. Kidhi yudo kiondo, idhi yudo kiondo molos gi pien moro kanyo ma brown kamae, lakini megena loso gi leather. Alafu thoth gi aloso gi beads. Koro nyaka iti gi wi outstand nikech piem to ng'eny sana. Kata kiloso Masai sandals nyaki ng'e maua ni kaka chalo, nikech nyaki ng'e sol mitiyo godo, leather mitiyo godo opogore gi jok moko go, mondo at least ng'ato kaya piny kuro kaneno kata kipost gi online ineno like gin different gi moko manoko go. Ohala kohala nitiere gi ber gi achiedh nade magi. Wachaka na gi ber bang'e ibro bedo kinyiso achiedh nade misebedo kiyudo. Ber moseneno kae anyalo wacho ose-connecta gi jok manoko, nikech ing'eni seche moko ma in gi business cha igo picha mar gimiuso ikete e mbui ni kacha cha, Instagram in godo kacha, Facebook in godo kacha cha. Koro mi advantage gi wuo gi jok manoko. Kaka koro megena gi maga gi oseusa gi jok manoko sana. Asetiyo gi jok mani Juba, asetiyo gi jok mani Amerika, sana Juba to gi Angola, Luanda. Kure matiga godo gi sana nikech mane advantage mawinjo sana. Disadvantage manyalo wacho en mana koro piem no. Emanyalo wacho. Piem mar customers, gigeni, iyudo ka gima niloso ng'ato sekopo. Mage manyalo wacho ni disadvantage mayude tijina, lakini manyalo wacho onge e karka disadvantage kanyo. Mana advantage maneno ga mang'eny sana. Takini Brenda, marketing itimo nade mar mondo mi oganda ng'e ni Brenda nitiere chiro moro moriro to uso mwandu mathoth. Iusori nade? Marketing an gi mbui. Inyalo yude Instagram, inyalo yude e Facebook, inyalo yude e WhatsApp kanyo. Koro kuro emogo e pichni to akano gi kanyo. Ng'at moro amora monenowa to kanyo wan gi namba wa, everything. Kine Instagram, kiyudo gimoro amora midwaro kuro, inyalo gocho nikech namba wa nitie bayo kanyo. The same gi Facebook, kamano. Koro watiyo mana sani wan mana gi mbui ariyogo, Instagram gi Facebook ema sani watiyo godo. Inyisa mbui mopogore ma bende intiere godo, bende in thuolo ne nyikwarom ga jwang', inyalo miyo gi namba ni mano ma itiyo godo, bang'e ibro bedo kinyiso gi nying mbui mopogore ma bende niwacho. Nying motiyo godo e mbui kanyo en MJ Craft. MJ Craft. Kidhi Instagram MJ Craft Center. Kidhi e Facebook MJ Craft Center. Ena nying achiel. MJ Craft Center, MJ Craft Center. Mbui ariyogo te. Namba inyalo yudo wagi 0738 1921 68.
0738 19 21 68. Mane minyalo yudo wa e mbui te. Akini nengo uso gi wholesale koso retail. Nikech ang'e nitiere jowero to bende nitiere jok makawo achiel. Inyalo mana lero ne nyikwa Ramogi John. Auso wholesale gi retail te. Koro kaka wuoche ni auso retail 1200. Wholesale anyalo use 800 kata 900. Luwore gi pien matiyo godo to gi beadwork matiyo godo. Aya. Machielo en kaka koro glace gi sana sani auso gi retail, magi ok anyalo uso wholesale. E packet achiel ka gin auchiel kamae auso gi 1800. Bege gi be the same. Bege gi be anyalo uso wholesale kata anyalo uso retail. Glasses kae mag western, lakini kuneno gi aketo gi beads mondo at least gikelnwa traditional moro. Ka koro mae en gi bead mar Kenya. Koro mae ki ade mae nengo ne bedo mamalo sana. Ka koro like magi auso e nengo mag retail 1600 kende. Lakini kidwaro ni mondo alos ni mari, idwaro color ni mar beads, as long as en gimoro amora mar traditional. Lakini kikel ni idwaro obed in western, nyaka obed traditional. Kidwaro mondo obed traditional, ikelo beads midwaro color moro amora mar beads, aloso ni godo ochalo kamae. Wan gi portraits kae, portraits gi be wauso nengo mar retail, wauso nengo mar wholesale. Nengo mar wholesale giyudore gi 250, nengo mar retail achiel kende en 500. Magi be wanyalo customize, wanyalo picha moro amora midwaro, kidwaro picha moro amora iorona alosoni. Wan gi saa gi be wauso nengo mar retail, wauso nengo mar wholesale. Retail ne en 2000, wholesale ne en 15. Embe be nitie kaka inyalo customize, oket picha ni diere kanyo. Kaka koro ineno mantu koni ni en gi picha mar nyako moro moting'o okapu e wiye. Mano nobedo customize. Ng'ate mano kelo picha to waloso, wagolo ne ginene machal kamano. Wan gi ogudu kae mag Safari Hat kidwaro dhi Masai Mara ni moro, ing'e kuma inyalo yudowa. Wan gi Bides ma Kenya, wan gi Fedora Hat. Fedora Hat unyalo yudo gi e nengo mar wholesale gi nengo mar retail. Wholesale kaka koro mae wauso 1500. Mano nengo mar retail ne. Wholesale ne wanyalo use 1000. Magi be inyalo kelo wa customize. Kala mora mar bead midwaro, kata flower mora mar bead. Flower kawacho flower bilani molos gi beads eminyalo kelo, like ineno flower moro maber nichoro ni mondo lose gi beads to ketni godo e fedora ni, biro aloso aketo ni godo kae. Ma waluongo ni candle holder. Kineno mae glass moro mar taya moro ma nyadala cha, lakini mae to mar candle. Wanyalo keto candle iye kae, alafu ineno kaka deko go inyalo kelo mari be wanyalo loso ni go ma wauze nengo mar 1000 kende. Alafu wan gi uteo gi gin gi tich mang'eny, alafu gimbe inyalo los gi style mang'eny be. Kaka koro mae ada loso house deco like wall. Onyalo bedo mar wall, alafu be onyalo bedo sa kaka koro mae sa inyalo kete ukuta ni to pod onyalo bedo ni wall deco. Koro kaka koro mae, lakini mae to kadhi keto sa, ma da keto mana kelni gi koko luore kamae, alafu aketo moro iye kaka koro inena aketo mathisni. Eto to koro gidhi bedo mang'eny, gidhi bedo gik moko pairs 4 kamano. Gito to koro gin mana mar wall, ok gin mar sa kamae. Mar sa ni to nabiro ga biya mondo aket gimoro diere kanyo. Koro ma be sa ma wauze kaka koro gin ni, mae gi nyithinde gi te inyalo yudo gi e nengo mar 1800. Kaka ineno gi ni te gin 1800. Iyudo gimoro maber ma kata ka ng'ato biro nene odi to penji ni mati golo kae, nikech ma ok wanen ga ka, nikech be kiwuotho e chiro kae ok idhi yudo gini. Ma gima biro godo e wiyane maketo kibiro e chiro ka ok idhi yude, nyaka yude mana ira kae. Wan gi sandals kae mag nyiri sana waloso mag nyiri, waloso mag chuo, lakini chuo sana ok walos gi nikech chuo mang'eny ok ohero ga gige beads. Koro gito to ka gineno megegi ginyalo biro, gin waloso negi ka gikelo order no. En gima ok walos to waketo kanyo, nikech kwaloso kwaketo kanyo dhi bedo dead stock. Inyalo bedo gi sandal on kanyo almost 1 year ka onge ng'ama moro amora momule. Koro mag chuo waloso ga gi order. Mag nyiri
ema loso ga kamae. Koro wholesale mar nyiri gi inyalo yudo gi e nengo mar 800 kata 900 luwore gi flower base ne kaka olose gi sol motiego. Retail inyalo yudo gi to 1200. Wan kod gi mang'eny kae, wan gi magi gin ga type mopogore opogore. Wan gi gladiator to wan gi sandals. Koro mag gladiators gi nengo gi bedo ga mamalo sana nikech luwore be gi like pesa ma gitiyo godo e los opogore ga. Pesa motiyo los godo ma opogore gi pesa motimo los godo ma bedo ga ma cheap sana kiloso molo mae. Koro mae yudore ga gi 13. Mae be opogore gi mae. Gladiators ariyo gi opogore. Kineno flower mar mae oduong' sana. Alafu flower mar ma otin. Mae iuso gi nengo mar 13, mae iuso gi nengo mar 15 nikech flower base ge. Machielo wan gi bege kae. Magi be wauso nengo mar wholesale, wauso nengo mar retail. Olos gi pien to olos gi kiondo. Kaka koro ma retail ne en 1700. Luwore gi quality mare. Kaka inene ma pien gi minyalo tiyo godo, yani inyalo tiyo godo muda kapok oyiech, kapok yani okethore, ena sawa. Koro momiyo ineno wauso 17. Retail inyalo yudo gi 1500. Ma be pien. Ma pien mar dhiang' cha. Kinene gini nyalo bedo godo higa kapok okethore. Owach ni yes, lokore monyalo lokore, lakini koselokore be inyalo kele wachak waketo ni godo nitie moro kanyo mwawire moduog mobed gimoro manyien. Malo gi wauso 1500. Nengo mar retail inyalo yudo gi 13 kata 1000. Luwore gi pien moti kode gi be. Ma iluongo ni makuti basket. Sana wahero ga wan nyiri, wahero ga tiyo kode e beach. Koro ineno kaka lose, en gi lining e iye marateng' minyalo keto godo gimoro kata luwore gi gimoro amora miketo iye kae, lakini as long as gino nie iye kae en gi wiye ni inyalo tiyo gi kamba tiginene itwe godo to bedo gimoro ma superb minyalo ting'o. Alafu inene en gimoro ma jaber, inyalo dhi godo kumoro amora, inyalo dhi godo e kanisa kidwaro, inyalo dhi godo e beach, lakini wan wahero ga dhi kode e beach. Magi mag beach, lakini inyalo yudo gi e nengo mar 15. Wholesale inyalo yudo e nengo mar 13. Wan gi nylon bag, magi ok kiondo, magi ok oti gi ginene gi sisal. Magi nylon oti gi jwala mobedo recycle to ti godo kae. Ma inyalo luoko, inyalo luoke, opogore gi sisal. Sisal en gimoro ma ok inyalo luoko cha, nikech kiluoke rangine cha nyalo wuok. Ma inyalo luoko, inyalo yweyo, alafu mae kaka inene ni pok otieke te. Ka en kamae en 800 nengo mar retail. Wholesale ne wanyalo uze gi 600, lakini koro kose lose moket ne lwedo mar leather, lore gi leather mitiyo godo kanyo, wauze ga e nengo mar 2000. Kar gi te kaka ineno gi nigi riedo ni te. Earrings be wan godo kae, nyiwa. Wan gi earrings kae, wan gi mora mobiro e shape mora kaka koro ma shape mar Africa. Gik moko te molos kae gin traditional. Onge earrings mora kae mar western midhi yudo gi bead mar western. Mae kaka koro ineno mae en mbao emolos godo ma. Magi beads emolos godo magi. Earrings gi magi e gik minyalo yudo ma cheap e iye kae. Magi nyalo yudo gi nengo mar 100 kata 150. Wholesale inyalo yudo gi 70 bob kende. To in gi earrings turi. Kaka ineno mae, mama na bead lilo. Emolosi oti gi kopani to los godo bead to okoloni earrings ma jaber. Onge gimoro amora kae ni western. Gina traditional cultural stuff kende mantiere iye kae. Watiyo gi mbao sana watiyo godo earrings mang'eny iye kae. Wan nyaka gi ivory, earrings mag ivory be kidwaro wan godo ka. E nengo mar 100 kende kata 150 yudo godo gik moko maber. Magi ndeke. Magi to losa. Magi nyalo tiyo godo, inyalo keto e balcony kacha kata inyalo keto e dhot, kata inyalo keto gi e wiye malo kaka ineno magi nitiere ni. Inyalo keto gi kanyo. Lore gi odino kaka ni sana jo ceiling. Magi maber minyalo deko godo odi ma obeda ma jaber sana. Magi ng'eni ok ochwe gi lowo kaka moko manya dala ka. Magi los gi bao. Kaka ineno gi ni ok onyal tore mabe. Ma inyalo keto kaka flower vase e odi. Inyalo keto gimoro amora. Yani gimoro amora mino ni inyalo tiyo gi mae. Oyudore e nengo mar 500 kende. Wan gi Masai shukas. Lakini Masai shukas ma wan godo gi owad fleece omomed iye kae. Magi inyalo tiyo godo, magi inyalo tiyo godo kaka ongeti sana. Inyalo tiyo godo kaka like inyalo pedhe kudhi kumoro, udhi gimoro machalo outing cha.
ma onyalo tiyo godo maber nikech en both ongechi to en both Masai. Onyalo konyo wig moro amora modwaro e ndalo koyo. Wan kod gi types mang'eny. Wan gi makala moro amora midwaro. Magi be wanyalo customize. Inyalo kelo Masai ni. Idwaro ni mondo obed gi fleece mar kala mane an kae. Mae yudore e nengo mar 2000. Embe wause e nengo mar wholesale. Wholesale oyudore gi 1800. Alafu wan gi gimoro kae be. Mang'ini thothu pok uneno lakini be useneno, lakini museneno ka gin mag western. Ma od guok. Kaka inene ni inyalo keto bedo od guok, inyalo keto bedo od pusi. Lore gi mnyama moro amora ma nyapet ni moro ma in godo e ot kanyo. Olose gi nylon. Ma nylon gi manyalo luoko, alafu iye kae leather. Kata ka guogi no nindo, onge kata kolayo, kata magi minyalo golo miluoki. En leather. En leather moro ma shine cha. Koro en inyalo luoke, gimoro amora motimore iye ka inyalo luoko. Mae gima guogi nyalo bedo godo higa. Ok onyal kethore nikech luore gi nylon moti godo gi leather bond moketo. Yes, gini eminyalo loko. Nyapiende mantiere iye kae ni eminyalo loso. Lakini mae ok inyal lokre. En kamano. Inyalo bedo kode for a very long time. Alafu wan gi fedora hat kae. Mae be like kakineno ma be wanyalo customize. Aparo ni mana se wuoye, ma wanyalo customize be. Lakini yani luore koro gi design midwaro. Kik ibi gi design moro gima kik kel na kae en design mar western nikech mano to akia kaka bro lose. Mano to koro dhi chuni ni dhi ka western kuro mondo losni go. Lakini kidwaro ni giri no fedora ni anyalo undo ni godo maber. Olokre aloka gimoro manyien. Ema nyalo unde molokre kamae. Alafu wane gi basket gi. Wangi gi kaka fruit baskets. Inyalo tiyo godo ting'o gimoro amora kidhi e chiro, inyalo dhi godo shopping, kidwa dhi shopping, inyalo dhi godo e ginene walk ni moro. Itimo gimoro ma weth iye kae. Ok nyal fundore nikech hewa ma en godo gi. En gimoro maber manyalo konyi. Wan gi table mats. Table mats wan ga godo mopogore. Kaka koro mae table mats ni inyalo tiyo godo obedo table mats to pod onyalo bedo at wall. Inyalo kete e ginene wall ni kata inyalo tiyo kode. Koro luore gi kaka ing'iewe gimi idhi tiyo kode. Magi biro e size ka koro mae 50. Magi 100. Yani obiro e size kaka nengo mobiro godo nengo mikawe godo. Koro mae inyalo tiyo godo. Inyalo ng'iewe ikete e mesa kata ikete e wall. Wan gi bag mar leather. Kaka inene en gi ankara mong'ado diere ma kitenge. En leather te kitenge. Ma be inyalo tiyo godo jowa madhi sikul, jowa madhi e university. Ma bag maber minyalo bedo godo higa ma pok okethore. Nikech bag ni the way molose godo kineno iye kae. Kata ginene material molos godo iye kae. Ma material mokiejre piyo. En gimoro mabudho. Koro material molos godo iye plus magi minyalo bedo godo mibed mibol ni to aol. Ma ok inyal kethre sani. Ochal mana gi baga bilani. Ma be olos gi leather, ma to koro leather moro ma texture. Ma be olos gi leather, alafu otika kae oti gi usi plus kiondo. Ma be giminyalo budho godo sana. Mae yudore nengo mar 1800. Kende tiyudo bag majaber nyiwa madhi sikul sana nyiri moro gatigo. Waluongo ga ni monkey bag. Inyalo ting'o mae. Bracelets be wan godo ka mag Kenya. Wan gi bracelet mag Kenya kae kidwaro. Design bire different mopogore. Yani design mopogore. Koro in be kidwaro alose machal kama kana kidwaro alose machal kama. Mae uso gi nengo mar 1500 retail. Wholesale anyalo uso ni godo gi 1300. Mae hause nengo mar retail 1400. Wholesale anyalo uso ni godo 1000 kata 1100. Luore gi design midwaro mar ankara ni kaka keti kata design mar beadwork ni kata gi flower nene. Ka in gi kikapu mari koro in ibro nyisa ni idware na alose nade. Alose mae kata kusalose mae. Alafu kitenge no idware ni obed kala mane. In tich ma dich keto na kikapu kanyo nyisa ni adwaro design ni los na godo machal kamae tibro yudo kikapu. Bells be wan godo kae. Magi gige leather mag chuo. Wan gi gige ube kae.
Yes, so kwanya loso sandals nigi sandals kudwarogi e kor kuyudogi. Gik moko ma kudwaro to wayudo. Ok ni ubro yudo kanyo koseketi. Lakini magi udhi yudo ka koseketi. Gin magi gibire size te. Gin leather. Ma pure leather. Ok moro kiserwako ko chopo ndalo moko matin tineno kosechako barore. Leather ma pure leather. Oyudore nengo mar 1000. Jo wholesale kudwaro gi uyudo gi nengo mar 1000 kende. Erokamano nya Brenda, kata kamano nyakwarom ga jompo kwatieko chenro makama mana ka pile. Lweti nyalo kelo ni mwandu nyakwarom ga juang. Kitiyo gi lweti yo makare, mweno kiny makawuono, bende Brenda biro bedo katangonwa achiel kuom mwandu ma bende ochweyo Mwariro market kae. Aparo ni Brenda biro bedo kikawe gi kanyo, inyiswa ni rango midwa chweyo gi kaka ichweyo. Nitie kaka loso mira no, market nge leather, ochal gi machal kama. Mira no dhi chalo kamae. Alafu koro koni mira, koni leather. Koro kasetieke takete kama, koro ng'eye kama, alafu koni mira. Koro at least kog dhi kete kata kodhi use nikech en sana client na mar uso. Ka koro ma odhi uso. Koro ka en kodhi use nengo maene mong'eyo. Ambe antie nengo kae gima kwaye mana pesa leba kende. Nikech gidongine gik moko te gi megene. Koro mama na pesa leba ne kende. Wadalo so mira walunge gani ring mira ko kete gini. Koro wachako ga gi pime. Ka koro mae wayude ni en 45 centimeters. Wachako gi bodo. Mae mikete ng'eye. Mikete iye I mean. Kisekete kama ting'ado. Iwene distance midhi kuoye go be. Mae be tiyo kaka side hustle, giminena timoni. Mok gima nie e buga e gik matimo. Mae ng'ani biro gi gigene te. Obiro gi mira, obiro gi ring mira, obiro gi bodni, obiro gi legzin ne. Koro magi ma wach ni ng'ato nyisi ni los, alafu ikwaye mana pesa mar labor. Ikwayo mira e gimoro mayot dhi yiech. Koro mae ko ing'ade kama tiriwe ariyogo dhi act as barrier. Dhi bedo mapek seche mikweno, alafu dhi miyi tich mayot seche mikwoye e ring mira enyewe. Guluni iketo mondo imak kodgi nikech gin gik moko ariyo koro kidhi keto gi mana e ng'e mira kamano nyaka iriwgi kumoro achiel gibed gik moko mapek ariyo. Koro luwore gi type mar mira. Kaka koro mokelna ni ma mira mapek. Odwaro gimoro mapek mating'e mbele. Lakini moro mayot cha inyalo ketone mira achiel. Halafu kochuno ni nyaka irit ni mondo tuo korki ket mire wiye. Luwore gi glue mitiyo godo be. Ka in gi glue maber, idhi bedo gi tich maber. Nikech glue achiel ne mida mako godo board, glue achiel ne mida mako godo legzine e mira, glue achiel ne mida mako godo mira no e ring ne. Koro glue nigi purpose mang'eny ka. Nyaka ibed kode mang'eny. Kamano, tikawo mira ni. Tikawo board ni tiriwogi. To kik iting'e ma wath nikech iketo glue e iye. Pod okier. Seche motuo e iye kanyo no ikawo legzin iketo piny. Tich mar legzin ni onge tich mang'eny lakini obedo ga kaka urembo nikech ing'eni ok inyal kawo mira ni tikete ring mira ka ng'e chal kamae. Mano ok beauty ne ok dhi neno sana. Koro dwaro gimoro mang'e be ber. Koro legzin tiyo ga kaka nanga moro ma jaber mirwako ne gimoro cha. Tij legzin onge tich mang'eny sana. Inyalo kawo gimoro amora midwaro as long as en gima inyalo kuoyo. Tikete ng'eye kanyo. Bethene gi ting'ado mondo gipimre. Seche mida keto legzin gipimre mondo kata seche mani kuocho ikwayo gimoro mok ni ati sindan nyono kae to sindan nyono kachicha. Iketo gimoro mapimore makiketo kata kiketo sindan kuocho bedo mayot. Kiseketo kama
ting'ado legzini. Legzini seche ming'ado legzini make sure ni saming'ade no onyalo en gi spacing manyalo umo board ni. Nikech ing'eni tich en tich beauty kae, koro en oumo mana gini kama. Koro ing'ade mana round maber. Kapok iume, nikech dhi dwaro kaka ida ume kae. Koro nyaka iket glue tie board ni. Koro mana kaka nanyisi, glue tije ng'eny dala ka. Koro nyaka ibed kode mang'eny. Seche ming'ado gini iwe ka glue no kwe mondo kimake omakore gimoro mayot. Ok ni gimoro ma pod chandi. Iketo glue to pod kimuono to wuok. Ka koro sani kimuone kama pod owuok. Koro mano means ni glue ma niketo kae ni pok otuo maber. Koro irite dakika, imiye nya dakika moko kang'eny kata kang'eny to gin dakika moko 3 kata 4 kamae. Alafu nitie glue moko be ok inyal kete e board kende, nyaka iketgi e board to gi legzin. Koro ka nyalo makoni maber. Glue kosetuo tinyalo muono legzin ni kata otamba ma in godo, lakini make sure ni kitiyo go otamba. Ng'eni otamba ni no nyaka obed like en gimoro minyalo ma kikete glue ok nyal neno gi oko. Ma glue nyalo kadho. Alafu dhi neno iwuon gimoro ma rach. Iwuon gimoro ma ywe godo gik moko maricho kamae. Koro iketo ne legzin gimoro ma pek. Kosebedo kamano, tichaki ikawo glue. Make sure ni in gi glue mang'eny kidwa loso ring mira. La sivyo idhi loso gimoro ma dhi wuok e sechege. Kiseketo kamano tikawo ring ni. Ring tiketa aketa glue moro mathin, ok moro ng'eny sana. En mana gimoro mathis. Kiseketo kamano to tij glue orumo gi kanyo. Tikawo mira ni, ring ni tikete mira. Nikech koro idwa ni mondo ikwoy, nikech ok inyal weye gi glue cha kamacha cha. Mira gima pek koro obvious nyaka iket gimoro e ng'eye kanyo ming'eni nyalo make kata kikete ukuta, imanyo usi moro matek. Koro kuma wachope ni nyaka koro wakuo gini mondo omak ring ni, nikech kiweye kaka niseketo ne godo ginene cha, niseketo ne godo glue cha, ok inyal weye kama nikech seche moko nyalo wuok. Ok kata ni seche moko wuok. Nikech kata kamae kuminene ni pod owuok awuoka. Koro obviously nyaka ichwe matin mar make. Kaka koro ma nyalo kawa gimoro seche 10 kama. Nikech ichwe mana kae gi kae. Alafu ing'in nyaka ichwe mogik moro kae. Alafu chwe be tek. Nikech gini tek. Koro ing'iyo lweti be nikech kae be inyalo ya ka in gi stitches mang'eny e lweti. Kaka koro client na ni achweyo ne mare ni gi fish line nikech en mar kala. Ok inyal tiyo gi black kae nikech black dhi nenore piny ka. Kumichwe godo. Koro nyaka iti gi fish line gima ka at least ok nenre sana. Nikech ma beauty. Kendo kiketo beauty moro e wiye, idhi ketho. Gini ka en kamae te, iluonge ni ring mira. Inyalo kete e odi kanyo, inyalo kete e sitting room nikech en beauty. Kaka ineno kaka koro ma colors gini, mok gimi inyalo dhi pando. Ma gimiketo e sitting room. Otiyo maber e occasion mang'eny. Weddings gini go inyalo tiyo kode maonge mira ni. Inyalo kawe akawa kaka neno, kelni mopogore idhi decorate godo kumoro. Koro en gi tich mang'eny, en gi advantage mang'eny kuminene ni. Neno kaka koro mae, gimomiyo wacho ni ichweye. To ineno kata niketo glue pod owuok. Koro ok inyal rely on glue maniketo kae cha. Nyaka ichweye. Koro neno kaka asetieko chweye kaka ochalo. Un gi mira ukae, un gi deko ukae, ng'eye ka. Gimomiyo nawacho ni mondo uket ginene legzin. Ng'eye uneno kaka chalo. Koro
kaduwe gi bod cha de chalo gimoro ma yani okel shangwe mora mora. Koro ng'e chal kamae, chiene chal kama, to in gi mira, to in gi gir deko. Koro ma nyalo bedo pesa di? Mae kasechwe kama nyalo bedo 6,000 kata 5,000. Bende sizes bende opogre? Sizes be opogore, wan gi sizes maduong', wan gi sizes matin, wan gi size mathis makata mae duong'. Wan gi nyaka size madaromo kamae. Koro luwore gi size midwaro gi deko midwaro e ring mira nino. Jok ma dwaro gi rabila ni inyalo kelo. Wan kod gi mwariro ka mang'eny. Ato to ka us gi specifically inyalo bira bila mwariro kae iyudo gi piny kanyo, idhi kawo ir ng'at mora mora, ikawo kala. Gigi nitiere design mang'eny. Oweri kata gi mantiere gi ginene gi. Nitie moro molos alosa gi bau kende. Nitie design mare. Koro inikelo, ing'iewo gi piny kanyo, tikelo, ane maloso ni, aketo ni mira, ibedo gi gimoro ma jaber e odi. Onyalo bedo kiyo inyalo kete e room ni kanyo, kata inyalo kete e sitting room, nikech en gimoro ma design ma jaber. To bende aneno ka in gi mwandu mopogore opogore, manyiso ni tiyo gi materials. Lakini materials igolo kanyo? Kaka koro beads gi nitie kuma wang'iewe malo kae. Gito to magi gik moselosi, koro gito to wadhi wang'iewo gi ang'iewa malo kanyo. Ipimo ni midwaro kaka inyalo tiyo godo, alafu idhi gina malo kanyo 50 kende tiyudo beads mang'eny. Aya, makuti gini gi ka koro gik magi to sana sana yaga dala. Makuti gi kaka koro uteo ni magi yaga dala sana sana. Gito to ichwe gi dekuro. Makuti, anything, makuti gine uteo to gi makuti. Aya, alafu wan gi kiondo gi, magi be iyudo piny kae, lakini magi tiyudo mana ka deye obedo kanyo chwe kendgi. Gino to gichweyo to idhi adhi to ing'iewo. Koro materials mwatiyo godo sana sana gin ga mana gik moko mayaga ka koro makuti gini gi, yes ichwe gi ka, lakini idwaro moro ma ochwe gi lwet dayo cha. Mago to koro idhi ne gi dala. Sana sana kaka koro mantiere kanyo no, mano to noya siaya. Nikichaneno ka ichweyo achiel kuom oteo mabindi tiyo, lakini ka thuolo maromo nade mar chwecho? Mae anyalo tieko e odiochieng' achiel. Luwore gi design ma ng'ato dwaro. Kaka koro ma design mayot, atieko taka odiochieng' achiel. Magi mitieko odiochieng' achiel. Kaka koro odiochieng' achiel anyalo chweyo uteo 2. Bende kopogore kana gi chwecho, kendo bende chiwo tiegruok like training. Nikech ang'e nitiere jok ma deher mar mondo mi ging'e tij lwedo. En mana ni training ema gionge godo. Ambe anyalo puonjo ng'ato. Kidwaro adwara e piny ka nyaka ji konyre. Koro kidwaro ni mondo apuonj tich abilani, ibira kae, timiya nyalwedo moro mana mathin, to wapuonjore apuonja. Bende makilakra me penjo ni training, tiegruok itimo nono koso? Training, koro luwore gi gima idwaro ni mondo apuonj cha. Ka koro ma tanyalo puonji nono nikech en bid, en giminena nena gi wang'. Giminena dakika achiel tisemako ni kar gini itimo kama. To next thing iyudori kiloso. Lakini koro nitiere gik moko ma ka koro designing, kaka koro mag sandals gi. Mago to gik minyalo puonji gi pesa. Loso beads go ginene magibed flower kaka koro neno go. Mano to koro ipuonji gi pesa. Brenda in rawera, to kaka rawera, nitiere rowere ma bende neno chenro mar pok opogore okinyi ma kawuono. Ote mane ma dibedi godo ne rowere, ahinya ka luwore kod kit pok ma gin godo. In mari, kendo ni yuto. Samoro nitiere rawera oko kata mosomo, nitiere gi oboke, to onge kata mna tich. Kotenre kod pok mare. Gima nyalo nyiso youths wege wagi. Yes, wate wasomo, kata an mina ni ambia somo adhi e college, lakini ok ochuno ni nyaka ibed oko ot kanyo ni we arit tich moro masomo cha. Asomo nas, we arit tich moro masomo cha. Nyaka chieng' no kor kabro chako ti. Wuok oko kanyo ing'i gima talent ni moro mano nyuoli godo cha, gima inyalo timo godo cha. Ka koro an magi gik manoko puonja gini. Gina bira tanena gi wanga. An ndo nganyisi ni nange manaloso wuoche kende. Designing kende gima nang'eyo, lakini ni kaka iketo beads ni kae nakia, kaka iketo beads no malos flower no nakia. Abira kae taneno kaka jitimo, tambi achako mana kamano. Koro jo youth wuoguru oko, weuru bede ot ni mondo urit tije onge Kenya kae. Kae onge tich. Makidhi bedo ni atinya tich moro mana gimoro mana somo cha. Kaka koro an dabedo ot odwa kacha cha. Gima mwa kende cha ni asini nikech mamwa nopuonja tich mar beauty therapist. Koro we adhi abedi nyaka chieng' moro application moro mana oro e spa mar ng'ato cha kata gine mar ng'ato cha yudre. Mano de onge kaka wachiemo ot kanyo.
Koro wawuoguru oko, wamanyuru tich. Gimi unyalo tiyo gima Nyasaye nomiyi nikech kila ng'ato onge e dunia kae, e piny kae onge ng'ama nokomi talent moro ma hidden. Koro obviously in gi mari wuog oko. Wachni mogik ni nyikoro Mgejwang' kwatiko chenro mar poko pogore ni bedang'. Nyiwa, jowuoyi, wuoguru oko, like weuru bede western life sana. Biyeuru e chiro mar Mwario Kariakoo kae. Ubro yudo gik moko mabecho molo kata mag westerns go. Ubro yudo bags, ubro yudo sandals, wuoguru oko, buneuru gik moko manyien. Whatever warwako heels, nyiri. Biuru neuru Masai sandals. Molos gi design majaber midwaro. Koro, gima nyalo tiyo koro kawacho, wuotho uru, alafu wageruru Kenya kwa ng'iewo gigewa molos Kenya kae, wawategemea jo oko. Brenda ogoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende timo. Asante. Mana kuma nyakoro Mgejwang' bende gi kanyo bende makelo we giko mano mar chenro mar poko pogore. Mana ka Brenda onyisi, oloso mwandu mathoth. Namba ne mar ong'we yamo nosechiwo kanyakla kod mbui mopogore opogore ma bende iyude. Puoch gi pak Brenda nikech in achiel kuom rawera ma bende korito mar mondo mindike itiyo kod lweti mano mar mondo biyud godo yuto. Nyakoro Mgejwang' warad kendo e chenro mar poko pogore juma mabiro. Mana ka pile chenro ma kama biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Orituru masani.